Machiegni kendo kinde mamoko kuom jopur golo ywak ni nengo chiemb jamni oidho. Nyidendi moko ariyo to fwenyo Pith mano mar kudni kaka yor mar nyayo chiemo ne jamni. Wachore ni kudni go nitiere gi ndhadhu mag protein kaachiel gi calcium, kendo pith margi kawo thuolo kod omenda mani piny kipimo kod kit pith mamoko. Ma en lipot mane olosnwa kod jafwambo marwa Flora Atieno. Kata kamano, nyidendi moko ariyo to mor kod pith makamano magiwacho ni lenyo ofukgi. Ma en puodho ma Penwell Farm mayudore Ndenderu, kama ipidhe kudni ma bende lokore lwang'ni mong'ere kaka black soldier fly. We also train online. Ngima lwang'ni marateng' chakore e tong' kendo lokore kudni, kaeto bang'e olokore lwang'ni manyuolo tong'. Lwang'ni no tho ndalo 7 kende tok toko tong'. Chiemo mimiyogi ka gin e kit kudni en oduma kod ngano ma onywasi. Bang' ndalo machuok imiyogi chiemo molos kod taka monywando losruok mag anguro kod gwen kaachiel kod taka mag alot kod olemo mochok e chirni. The second feeding is now the waste. For example, we could do the home kitchen waste and the pig manure. You mix them, then you weigh them. Kudni madirom gram 250 iketo negi chiemo madiyua kind kilo 8 kod kilo 10. En pith machalo tich lila. Kata kamano, Nancy Njoki kod Karen Jeria okodeo mulo chilo maloso negi omenda. Yeah, you will work, get your manicure, get dressed up. It's a nice office. It's very therapeutic. I don't know, it feels like you're being massaged. For us, we are driven by passion. Number one, clearing the environment, making sure that we farm using organic fertilizers and not the inorganic ways. And number two, the bag, pesa iko. Yeah, so it's a dirty one, but it pays. Kudni go chiemo kuom ndalo machuok kae bang'e ichungogi. Kudni ma opugno iuso ne jopith moko matiyo kodgi kaka chiemb jamni. The larvae is when we have our optimum protein levels. Kudni ma hao tan 2 wuok e puodho ma Penwell dwe ka dwe, kendo iuso gi e kind $130 kod $150 kuom kilo achiel. If you'll be farming, you as a fish farmer, the fresh one will do you much more value than the dried one. Because with the fresh one, we've got a lot of vitamins that will not die during the drying process, yeah? And so many amino acids. So your fish will tend to grow faster. If you're doing it for the market, per se, you need now to get into the process of drying. Like use aluminum tray, get them to pop. They pop like popcorn actually. They come out and they smell nice. So we've got the pet feed for dogs, we've got for cats, aquariums, fish. Try it on chicken. Feed that chicken and consume it. Then come tell me. It's very sweet. I've done it. Kudni molokore rateng' to iweyo malokore lwang'ni matoko tong'. Olosnegi ot makende magitokoe mabende konyo e choko tong'. Liet mar aluora mar odno bende nyaka bed mamor eka lwang'ni go toko e yo makare. The wooden eggs, you'll tie them around with bands and then leave tiny spaces for the insects to lay the eggs. Ka gisetoko, jopith choko tong' kendo chako chenro mar pidho kudni moko. Onge gima iwito. Kata sakla mag chiemb kudni ichoko e gunde kinde ka kinde kendo iuso kaka mbolea. Kila achiel iuso $60. Jopith mathurka osebedo ka pidho jamni ka gitiyo kod omena gi kit chiemo mamoko. Kit chiemo makamae osebedo ka baro wi jopith ahinya e kinde ni manengo chiemb jamni osebedo ka idho. Right now, the feed industry is using omena. I also need omena, you know. So once we are using these other alternatives, at least we leave the omena for human consumption. Jopith ma Penwell Farm geno ni jopith mamoko biro rwako kudni kaka chiemo makonyo e reso aluora. Mano lipot makende mabende olosnwa kod Flora mabende olimo mano kanyiro puodho no erokamano ahinya. Wadhi nyime ni kaunti ma Garissa medo